watieko mokwongo bang' mano en chugo komiti mag jokanyo mag od bura moting'o ji ang'wen ji aboro ang'wen kuwuok e UDA ang'wen kuwuok e ODM kasto wach mogik ni koro ripodni uneno kudhi nade udhi kode kanye ka koro ji udhi e gwenge mamoko wachak gi mar ji ang'wen ni does it mean ni now UDA and ODM osedonjo e winjruok ma koro they are partners and equal partners ni gin ji ariyo maromre kata kidienje ariyo maromre to ng'ato nyalo penjo ni to koro ka gibedo kidienje ariyo maromre ma we ODM kama chalo nade inyalo muonye kamano kodhi mbele gik machalo kamano Oguda pani sebedo e paw siasa samoro koro I think ni gimipenja ipenja niya ni party leader osebedo ka wacho nikech an ja ODM an ja kanyo mar ODM to committee wani nobedo composed of ODM members gi UDA members party leader mar ODM jatendwa Dr. Oburu Oginga osebedo ka wacho ni odhi form committee mar negotiations gi UDA donge ma committee ma kawuono ok en committee no committee ma kawuono ni en mediation committee to unlock bills mana senyisi mag NADCO ma osebedo ka ginene obedo stack ok en committee mar twak e kind UDA gi mano podi ma kawuono en mar fast tracking bills gi iluongo ni mediation committee committee moro cha manyato koro party leader e mabro wuoye manyato koro mar chama an mano to koro ka wuoye an madwa wuoye en committee mar mediation mar UDA mar both houses of parliament ni mondo mi wa fast track bills gi report ni kata the 10-point agenda unene kanye mae wach mogik mwatieko godo japiny dwa ng'eyo ni nyo osewuotho Nyanza osewuotho Coast gwenge mamoko gi bende pok wuothe report ni